kwani industries odhi kata gwengewa. Patrick, biparo no ganda wa ikore ne okang' ma kamae. Samoro nyalo bedo ni tocho menyowa to ler ni ntiere to bok watigo. Samoro pesa nindo mana Suba South kanyo to be pesa nindo omora more ngini jaluo onyalo wache gi dhoge kendo mora ahinya ka pesa nindo dalagi, lakini be pachwa ikore matiyo makare gi okang' ma kamagi. Lydia, ng'enyne atiyo Nairobi ka to ng'enyne an investor Nyanza wa Mwalo. Koro I spend time to kenda engage ji. Samugik ni dango kawuondi onage waseloko paro. Chaka boda ma Busia nyaka boda mar Sirare. Gima jo piny sane dwaro ni jotendwa bendo duoge Mwalo. Gima jowa gitimo gi sum rieko. Kopo ni jowa ginyo gero gwenge gi through Arambes fundraising. Wakonyuru jomochando. Neka sani nyithindo kwamo mang'eny kor gweng' ok dhi e universities nikech weche mag policies mag education mena manyo wuog. Lida kanyi neno office chakopo ni nigi wede ni kata nyithiyo wete ni yudo ko ng'eny en malo. Nyaka wadog mo wasir jogewa. Weche mag pur nyaka wasir. Na gombo ni MPs wate. Governors wate. MCS wate. Wayudo opportunities. Samo menywa gitochni. Walosuru policies madieri e county governments through assemblies. Walosuru policy madieri to gi execution plan through CDF. Walosuru policy madieri especially National Assembly ka mondo me wasir korwa wamakuro siepe gi other MPs. Wamakuro siepe gi other leaders. Mondo me wakel dongruok. Wapaswed gi wasergi. Mondo jata piny onene wan bende wase soften down tiene wadok piny mondo wakwanye gimoro na kono ne otolil ikwanyo gimiromo godo iga dek mabiro ni Nyasaye koyie 2027 oyude ka gwengewa ogoyo step gigoyo step yore mag somo kaka chone wantiere gigoyo step yore mag ndiko tije nikech sani danga koni Lydia nyo tek igni mokala chien go mondo nagi oyud tich madieri wane wasebedo ikonyo wakonyo nyithindo left and right nyithindwa onagi mosomo mondo nyo yud space tek leaders wanyaka wuog oko mondo gisir mine oyudie chokruok matindo tindoge mine miluongo ni women county MPs omanyie very innovative approaches oken keto mabul kende ni miyo ji mabul imiye odwa dhi usi ang'o miye mabul tichaki support go itude gi other financial institutions mine pesa matindo tindo moki bi kwagi interest mamalo imanyo wateru SACCOS Mwalowa wateru education centers of excellence Mwalowa nesa ni Tomboya universities leaders mano kedo mawayudo Tomboya University Maseno otingo wa malo nyicha watimo investment conference Homa Bay kendo watimo na Tomboya kana neno gima Tomboya universities and transform Homa Bay County toge environs kaka Migori gini is very great magi gik matindo tindo manyaka water technical vocational training nikech sani nyaka wamany institutions manyalo miyo skill to avoid skill mismatch manyo timore nyithindwa dhi e universities nyoro nyara graduate University of Nairobi ka Friday to king'iyo nyithindo are hopeless uneno ne serwako gudu kango wuok kumango dhi ude gimoro onge na wa astemo sero kendo paswedo oganda wa mosetelo mondo mi wabe wachake industries adako ni Lydia anosiepe gi most of these government officials iyudo ni PS bedo kako gi Friday odog gwengi ochako small industries okadanga luongi ni nyingegi to small industries kiyudo kondiko ji 3,000 2,000 to keto gi gwengegi leaders wabe otemie mondo mi okonywa kata mana kambi maloso musmal itere gwenge wa kucho ka kok nyatimo mano ti empower youth groups to wachake kata ICT hub manyoro president wachoka ICT hubs gibro gol technical people in Nairobi kadhi kucho wachak train gito jogi duto bedo mana train kopo ni technical vocational trainings MPs wanyaka tigi county government closely dondruok siasa mar dondruok onigo beni rumo sani wawuoye siasa mar dongruok magi kwatimo tanyisi adieri ne Lydia kachimo wachaka duo kan waromo toki gni mabirogo iboyiro ka gwengwa wanyalo perform wanyalo kwano indicators ken nyaka ni gango ken muoroni ni gango ugenya ni gango makalda ni gango
ngi kata makalda mining nitie. Mining only contributes 1% for the GDP in this country. To king'iyo jowa gold akucho dhano loso go pesa Nairobi ka to jowar tua. Ang'o matimore? Leaders wa nyaka rise up. Magi ng'enia community involvement must be there. Participatory governance must be there. Yes.